Tuke jongwech Beatrice Chebet kaachiel gi Faith Kipyegon mane owuoyo rekod e ng'weye mag Diamond League mane obagi boma Eugene, Oregon oduogo pacho otieno ma piny orugodo kawuono. Beatrice Chebet nowuoyo rekod e ng'weye mag mita 5,000 bang' ringo kuom dakika 13 gi nyiriri 58.6 e kinde ma Faith Kipyegon to nowuoyo rekod mar ng'weye mita 1,500. Chebet ma en jalony e piem mag Olympics ng'weye kidieny mar 5,000 gi 10,000 obedo miyo mokwongo ringo piny mar dakika 14 e ng'weye mag mita 5,000. Kipyegon komachielo tok rem ringo piny mar dakika 4 e ng'weye mag mail 1 nodhi nyime gi timo maber kendo wuoyo rekod mare owuon e mita 1,500. Kuna furaha being the first woman to break a barrier ya 14, na mimi nasema I'm so happy for myself, and kitu nasema tu ni for now just focus on World Championship Tokyo. Main goal ni hiyo. Mpaka nimeenda Eugene ku break my own world record, hiyo ilikuwa mzuri sana. Nimefurahi na shukuru Mungu. Hii ni huge achievement kwangu, ku break my own record every year, like kuanzia 2023 mpaka sasa bado na break my own record. As a Minister of Sports, we have supported these athletes and we will continue to support them to make sure that they get all that they require to be able to perform well in the World Championship and even in other events that are coming up.